Ya koro mugajwang en tarika birio dwe mar ochiko higa mar 2020 kod adek. Intiere wang' sama yudo weche manyien chenro mar ang'ich welo. Wantiere kod mathoth ma waikoni omiyo bedo kod chakruok nyaka giko mage weche ma omiyo pek. I wonder ni our party ODM ni en okipogri kode paro makipogori kode paro tiriembi ni ng'ama rach. Tend ODM omako chung' mare wi okang' mar chako riembo moko kuom jod bura magin jokanyo, jopiny bende ogolo pachgi. We cannot at any one moment try to say that the National Assembly, the Senate or Parliament in general has any right whatsoever to try and hold the judiciary to ransom on any matter. Bar migao mar do ywak ni bede migepe mamoko mag serikal donjore e tijgi. Tulishika watu watatu ambao walipelekwa jana kotini na tulipata miili 2. Tija deko semaki nikech tim mar kuo mar logo mauta e tok chik e kardak malolwe Kisumu. Erkamano nyakwar mgajwang' parni kaka pile nyalo tudri kodwe namba ma tudruok mar 3-6-6-0 bende yudo achiel kachiel kokalo Facebook page marwa mar RAMOGI TV, achiel kachiel kokalo e Twitter @RAMOGI TV, to bende YouTube mondo mi watwa kodi ewi mago ma wakelo nigi e lak seche gi. Nyinga Oching Manuel, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kacha gi wach mabende okelo lito dhiambo makawuono en ni ji 12 owito ngimagi masira mar apaya seche ma ji mamoko 3 oyudo hinyruok e masira mar apaya motimore e gwenge ma Ikanga e kaunti ma Taita Taveta wang' apaya maduong' ma Nairobi kocha Mombasa. Masira no timore kar saa 10 mar odhiambo kojuko matatu kod trailer manotuomore giri. Jogo ma yudo hinyruok oringo de ka thieth mamoi e boma ma Voi e kaunti no kama gidhi nyime gi yudo thieth. Apisas mag bile kaunti no timo nonro gima dine kel masira no ka gikwayo derepe mondo beda kicha kendo luwo chike mag apaya. Kadhi nyime ogai mar do Martha Koome kod jalupne Philomena Mwilu goro ng'ur ni apise mochung' kar kendgi donjore kod doho kendo rocho tije doho. Jotelo go loso e kinde nyasi moro Mombasa kama gibiwo seone duol marango sach jotij piny owacho SRC ni ok osetimo dwach jotich mag doho. Walter Nyambaga nigi mathoth. Kagiloso Mombasa, ogai mar doho Martha Koome koro golo ywak ni apise mochung' kar kendgi sani donjore kendo rocho tije mag doho. Gino moko ne miyo tije mag doho ninde buya. Barua mar RAMOGI TV chwe wang'e. Koome ywak ni apisi mar jaga budget oserem chwelo ne doho pesa wang' sa gino ma miyo tije mag doho sani yulo. Koome bende okoni mibadhi nitiere e pesa ma owinjore chwal ne bad migao mar doho ka bende giseyo duol marango sara mar jotich piny owacho SRC. Due to bureaucratic bottlenecks and roadblocks erected by the controller of budget, the SRC has encroached on the JSC's mandate under Article 172(1)(b of the Constitution, which is review and make recommendations on the conditions of service of the staff of the judiciary, falling outside remuneration and benefits for state officers. Jalupo gai mar do Philomena Mwilu bendo koni pogrok mantere kinde do kod apise mana Mwilu bendo koni pogrok mantere kinde do kod apise mag sirkal medo manambe mo piny gedo mag ute mag do kalore ne pesa ok chopi makare ne doho. There was a year when judiciary got 0 budget allocation for the delays that we have seen, and on our part we acknowledge there was inadequate planning and management of multi-year projects. We cannot at any one moment try to say that the National Assembly, the Senate or Parliament in general has any right whatsoever to try and hold the judiciary to ransom on any matter. Magitimore mana thuolo machok bang' ka duol marango nengo mag modhi kod mauta bende ne odhi ataro kod chik mane ogol kod kendo keto e tim bech mauta
mane okum kod do kapod do ne winjo bura mar chik mar omenda mar 2023. Filomena Mwilu to koni jopiny pod ni kod geno kuom do kaluwore kod ng'eto mag buche. Kata kamano ywak nitiere ni nyaka sani SRC okose winjo ywak mar jotich mag do. As the custodians of the social transformation promise of the Constitution envisages that we are to be the enablers for the realization of its aspirations. We are to utilize the law to effect positive social change. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ka odhi weche mag duond bura mar ODM, jakom mar ODM John Mbadi onyono piny ni okibiyie bedo gi jokanyo mosinyiso achaya ne tend duond burano. Mbadi wacho magi kinde ma paro mopogore medo wuok kuom jotelo mikoni osinyiso achaya ka moko kuom jopiny koni ODM kikrik ni riembo jotelo go to moko bende neno ni mae sama ODM nyaka luokie. George Bati miwa mathoth. Seche manok bang' duond bura mar ODM lando ni gichako chenro mar techo oko jod bura magikoni obalo kod duond burano. Jakom mar ODM John Mbadi okoni chik komiyo jatelo moro amora thuolo mar wuok e duond bura ma ok berne mondo chiw thuolo ne yiero adundo. Kineno ni in pile ka pile chama ka okang' mokiyiego, the best thing minyalo timo en ujieni wuok e party. Kendo iwuok to kisewuok e party tidok yiero. E twak mare chenro marwa mar rupiny, Mbadi okoni jotelo ma ODM okawonegi okang' magergo ne onyisa achaya ne ODM kod tende. Deriyo mano kone gini gidhi kata mano ne ok gidhi. To kendo barupe mene gendiko bende ne nyiso achaya ne party. Ino ng'ado kako chanda ukoni eno konegi miluonge disciplinary committee kendo ndiko barua wango ne keche no dhiro moge head of state kendo ndiko in bold manyiso no nyiso party ni gik mowacho go okobadha. Elisha to wacho ni chairman mar party ma en onge gi thuolo mar luonge en National Assembly ema nyalo luongo go. Okoni kata bang' ng'eyo malong'o chik mar ODM, Seneta ma Kisumu Tom Ojienda ne odhi nyime kendo gwelo kil ma ok jakanyo mar ODM gino manyisa chaya ne duond burano. Tom Ojienda kano biro to kar loso kata tur dok piny ne ok otur ne party. Chik wawacho maler ni kibiro tibiro ge lawyers. Yes, ujini biro ge lawyers. Nyaka gibed lawyers ma members mag ODM. Kech okodwar weche ODM mondo yal gi joma ok jo ODM. En kubiro to wacho ni en obiro ge lawyers mok jo ODM nikech ODM en party ma joluo. Koro nyaka ukel mana lawyers moa kuma obiro nyaka ng'ato ni Nelson Havi manyochung Westlands ka gi chama mar UDA. Koro nonyisa chaya ne committee. Owacho ni en tim wang' teko jod bura golando ni onge ng'anyo e kuonde chung od bura magi kata bang' Azimio ne lando ng'anyo ka owacho ni mano nyiso ni gidhiro dwaro mar duond bura machielo. Tino onka jowagi no dhi mo address press conference. Magi wacho ni constituencies magi ae ni jo dak makuonde go kik dhi ng'anyo manyiso ni gin gidhi pingo gima party dwaro. Konyiso ikruok mar gi jakom ODM John Mbadi okoni gi ikore mar yalo burano nyaka ido mamalo mogik nyaka gine ni jo ODM oluwore kod chike mag duond burano. We are prepared. Mano gima nyo wawacho kate meeting, one prepared to the all the way nyaka kate Supreme Court nikech wadwani mondo waket discipline in the party. But kado otamore finally to ingeni do okudwa wakadh chik mado mane biro bedo ni erumbe. Kaginyiso chung margi, Seneta ma Kisumu Tom Ojienda kokalo lai mar Twitter okoni ok obi kwayo ng'uono ODM kendo ne obiro dhi nyime tiyo kod jatend piny Kenya William Ruto. Jaod bura malang'ata Felix Odiwuor to wacho ni tembe ma okale ODM ok en giko mar piny kendo lwet Nyasaye biro rese kuom wasike. Moko kuom jopiny to koni ODM nyaka koro puonjre horuok kendo kom magisebedo ka gidwaro ginyalo mana yudo ka giwere kod tim mar riembo ji e duond burano. Samora mora mitimo gimoro tidwaro ji mang'eny. Awuoro gima ODM timo ka gin koro gigolo jomoko. Gini ne gichako timo chon momiyo pok wayudo gimwadwaro. ODM noriembo Ruto, sani Ruto president. Jok moloso sirikal makawuono te ne gin jok manentiere ODM to ne giwuok nikech noriembgi. Kata kamano jopiny moko to koni jood burago owinjo bed ni riembo mondo mi luong yiero adundo e kuonde chung magichung'ne gi sani. To ofis mantie gi pesa en ofis mar sirikal. Miyo Ojienda kodhi ni dhi tiyo gi sirikal onge rach. Nyathi nyalo lale dala to koduogo tiwuoyo kode kendo irwake. Koro kata mana nyoro nyaneno ka babo mosre gi Gachagua. Matiende ni winjruok nyalo bete. Koro akwayo no chanda bende owuoga wuoya nikech nitie jopiny bondo kama bende ohere
wan jo ODM ma State House makaponi ng'ato nitie madwa pingo ker ma en Raila Odinga mano ng'ano osekier e piny mar luoka ma kaka bondo waka ochanda wapingo kang' mamalo wan gi mwarito joduoge debe gibigi UDA gino to be wadhi gi ODM wani wadem gi radar. Ka koro paro medo wuok e wi okang' mar ODM riembo moko kuom jood bura ma gikoni osebalo gi dwachgi. Penjo en ni ma dibed ni e yo makende mar rieyo ODM kendo miye mbi koso gin mana okang' mageto jomoko e yore mag siasa manyalo meda paka mar pogruok e duond burano. George Bati, Ramogi TV. Duol mochung'ne kedo gi mibadhi e pacho ka EACC ogolo siem ne tend counties e wi apise ma ichuogo kod ji ma indiko e tich e tok chik. Siemno biro e kinde ma counties moko osebedo ka chuogo apise moko oko mar chike mateo kaka onego ndik ji e tich e county. Kaluwore gi oboke manochiw kod duol mar Transition Authority kod mano ma rango sana ma jotije piny owacho. Apise monego bede counties oting'o jatend jotije apise governor, apise moko gin mag josum paro e weche mag uchumi, siasa, chike, kaachiel gi apis director mochung'ne weche fwambo. Jotije mamoko makonyo apis governor kaka jating' ndai, jagoro, jatedo, dereba, jaote kod jarit dala bende owal gi chike ma pacho ka. EACC omedo wacho ni counties mamoko osebedo ka ndiko jotije moko ataro mar chik kata puoth kowuok kuom board mochung'ne ndiko jotije county kata County Public Service Board. Siem bende ochiwne governors machano ndiko e tich jotije e tok chik ma oketi gibiro ting'o ting' mar lal mar omenda kata tiyo gi omenda e yo ma ok ochan. Jaod bura ma Embakasi West Mark Mwenje kod nyawadgi Maelda Maravin Musa Sirma ochalo paro matimo lokruok ne chik matayo pok mar omenda mag dongruok e kuonde chung' od bura mamedo omenda miyo jopuonjre mawuok e anyuola mochando to wiye gi bith kata bursaries. Ke paro mar chik mare Musa Sirma dwaro ni ochug chik madhi chiko migawo mar omenda mondo bi obed ka chwalo pok mar omenda mar dongruok mar NGCDF ne kuonde od bura e okang' ariyo kaka yo mar tieko leo e chwalo omenda makamano kod piny owacho mamalo. E okang' mokwongo migawo mar omenda biro miyo kuonde od bura tamalo 75 mar omenda duto mag dongruok kaachiel gi chwalo tamalo 25 modong'. Sirma dwaro ni pok mar omenda mamiyo jopuonjre mawuok e anyuola mochando kata bursaries omed kuok e tamalo 35 masani nyaka tamalo 40. Bursaries we have given as 40%. We are just removing the word 35 to 40 because of demand. Some people would like to have, we have just put it as a ceiling, but not that you have to go to 40%. It depends on your needs in terms of infrastructure. But the limit now is moved from 35 to 40%. Admin cost may actually remain 6 because it's a ceiling. It's okay remaining there. But give me flexibility on sports by not giving me a ceiling, but giving me a floor. So that the saving on admin can actually go to sports because the law allows. Now, even if I save, that money cannot go to sports because the 2% is the ceiling. You can work around that. Giro kamano kuom medo kete Ramogi TV na jogo maloso kodwa achiel kachiel kokalo Facebook page marwa Harry Smart Move. Facebook page chenro ler kabisa gwenge mag Rinyawendo erokamano. Angeso iwacho no tek matin okinyiso nango matek matin. Evalina Kinyi onge nyathi manyadak e odi kasto chaye odi ni pod e dak go iriembo odhi ochiem kama oher to nyaka nyathi onge ni pod ine wuon gi min badi ni kare. Erokamano Evalina Kinyi. Judy Achieng wacho ni nitiere kodwa kamoro achiel. Ayiego kabisa gima ODM otimo pile ong'e maber ni kata momo wacho maber nyathi miero eme chwado. Watching live from Kodwogo in Migori. Kamano MC Mabune Wood Mugirango. Erokamano kuom kete kaindi. Wacho ni nyathi nyandho achiel wacho ni stima onge kuma intie kata kamano yudo Ramogi achiel kachiel. Kokalo e Facebook page wacho ni gwenge ma Kiambu stima onge chakre 7 mos.
Baba Twins mar Onjinyo en mos makenda nyuola mane wito wedegi kokalo kuom masira marach mar apayero kamano kuom kete e Ramogi TV. Stephen Obuya choneno achiel kachiel ka intiere Embu County mano kuok e Facebook page. Wacho ni winjuru maler kendo imoso ng'at miluongo ni Stephen Obuya mano mane wuod Girimbero kamano kuom kete ka indi Ramogi ler Mombasa kaero kamano Titus Otieno kuom kete Facebook page mar Eunice Adhiambo ero kamano ka achiel kod wuod Nyabondo intiere Nakuru Kaptembwa kendo wa achiel ka achiel Ndege Steve Ramogi ler Migori ero kamano kuom kete Ramogi TV. Lydia Kinyi intiere Mombasa. Okotho Uma iwacho ni neno maler ka intiere Sea Karapulto. Ochok Victor wacho ni ODM e odwa Kenrel Odinga e jatendwa. Onego tim yiero mar by election kuonde kaka Lang'ata to kod kuonde ma jomoko senyiso ni wigi tek oginyal luwo duond bwero. Kamano Chok Victor kuom oro pachi makamano. John William wuod Nyabos mar Alego Agulu neno weche manyien yo makare. Jo ODM otimo tich maler kabisa, joma ok dwar mondo olu ndare. Kamano John William. Mago joma loso kod achiel kachiel kokale Facebook page mar Ramogi TV kikidhi mabor. Pod wantiere kod mathoth e chenro mar Ang'ichwelo. Anjawer, anjapuonjre, dongo ni student donge kendo anjo hala kae matiye. Ohala mar juice nyalo yiero nikech ayudo ka omiya yuto maber ahinya, omiyo nayiere. An gi system ma every range mantiere kanie system. Maka gona simu magisa range makama gini onge, gima kunga confirm e system nto order mara ma last managoyo ango manitie. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ipata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai Kweli in a Brookside Dairy Best. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV e lipot mosebedo koluwo machiegni achija deko maki kitudo kod bedo e kweth mar logo mauta kuok odundu mag kambi mag Kenya Pipeline ma Kisumu. Achije go maki bang' ka nyocha ogogi gono e bur moro mokuny ne logo mauta kar dak malolwe kendo nonro dhi nyime ka penjo maduong' en kaka kuma kamano ne ochakore kendo kaka ne itime. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. En kalure kod nonro manyocha itimo bang' obila kod jopiny fwenyo ni nitie kaka achuth moro
ne othedho kendo chomo odundu mar logo mauta kochomo dalane nyaka itangi mar dag taka kowuok e odundu mar kambi mar mauta Kenya Pipeline. Wach makama nofwenyore tok mautago ne muomo kod teko modhuro kendo chako mol oko otieno mane piny orugodo chieng' tich ariyo jumani gino mane oweyo ka jopiny moko ne logo mautano mong'ere kod nying mar super nyowuoyo. Bang' obila ne chopo kanyo kendo yudo ka weg dalano ne oseyuyo ng'wech mandachgi ok nen. Ne gichako timo nonro matut ewi kuo mar mautano kendo achije adek sani koro osendhi mana kaka ilero kod osipidi ma Kisumu Central Peter Mulai. Tulishika watu 3 ambao walipelekwa jana kotini na tulipata miili 2 ambazo zilikuwa zimekufia hapo ndani na zote tumepeleka Jaramogi Oginga Odinga mochari ikingoja kuwa identified na pia ikingoja kuwa kufanyiwa postmortem to ascertain exactly the cause of death. Hiyo kesi bado inaendelea na uchunguzi. Ni ile kitu tunataka kuambia wananchi ni kwamba hiyo crime ni hatari, unaweza fungwa maisha ama unaweza kufa hata pale ndani kwa ajili ya mafuta. Ni hatari. Jodak malura malolwe kanyo to kane loso ewi wachno giyango ni wach makamano ne ogoyo gi nyang'eng'a kaluore ni dalano mane logo e mautano ne onge kod gino mane nyalo nyiso ni maundu makamano ne dhi e nyime. Onge ng'ano gik matimre adier nikech nochiel kaka nochiele no onge kana nyadonyo. Koro lokno ne lo achiel gi koni nopogo lokno diere kamae. Koro constructor moni tima ne gedo data sama kata gin begi negi kia gima timbe data side. Na wabuoka ahinya kwa neno ka fuel wuok kanyo koro wan wang'e ni maybe pipe ema olepoka. To nok wang'e ni gima kamano nyalo timore iye kanyo. Nikech ka jomo osebedo wa kanyo ko kang'eyo kata nasebet kama tin to kwang'eyo gi. Nen boko pok aneno gi gande. Gimedo bende ni gima ne okaw gi giwuoro ahinya en ni tangi mar dag takano kopogore kod wach logo mauta e tok chik bende nolokore kaburini bang' yudo ringre ji 2 mapoko yangi e seche mane ikunyo kar maunduno mar duoko mautano e kambi. Kata kama itini nogol kanyo to be nobwogo wan to jogo to yudre kuno nade kata gi tho ma ang'o mokelo thogi ne iye kuno ke wang'e maler nyaka sani. Mondo ing'e puonj kan mafuta nitie is not easy. For the people who have experience about these things and this is not the first time. Kata pan kata kijana moto jende motogi. Okafan mamargi lakini makore ndalagi mar prangwe no sochopo. E seche manono pod dhi nyime ringre ji 2 mane ude dag takano ne oseter kar kano ringre ma Jaramogi kama girito e bero. Achudhi 3 mane osendhigo igeno ni biro chwal e nyim doho bang' ka jang'ad bura maduong' Chief Magistrate Dickson Onyango osebiro puodho andika mar obila mochung' ne nonrono madwaro mondo odinne achijego kuom ndalo 14 mondo konygi e timo nonro kapok orang buchgi kendo ng'adnegi bura. Bende achich machielo maitudo kod maunduno mar logo mauta e tok chik pod nitie ng'wej pondo kuma obila pod luwo ndache. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Erokamano Millicent. Wang'ado tong' wadhi e kaunti ma Homa Bay. Piny owacho e kaunti no okelo chenro manyien mar choko osuru e lony manyasani kuom jopiny kod johala. Chenrono ma dho ngere dendo ni app manie simb ong'we yamo. Sirikal yango ni dhi konyo e dino rode mag mibadhi. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne otelo ne jodito mamoko e kaunti no e chiwo jopiny puonj ewi kaka ginyalo tiyo gi lony manyasani mar choko osuru e chirni kaka yor medo rieyo yore ma ichoko godo osuru kuom jopiny. Higa mancho kalo chancho chako timo revenue ma cashless. To ne wan gi shida mar system manitimo go cashless revenue. Koro ne ji chule pay bill to samoro ne gwenyruok bede nikech ok wanyal neno no chudi to chud nang'o to chud kanye ng'amo chudo ni en kanye ne chiro mane to chula ng'o. To revenue officer kata ka en bitaka ochoko pesa di. Koro kawuono ne wakelo system manyien. System manyien ni en ini beta kama ibete no to jachoko suru ene moketo gimonego bed ni chule simu to in message biro ni e simbi mondo iket mana pin mari kende. Ok wanyal tieko mibadi ka jopiny chulo shuru cash ng'ato nyalo kawo to soyo
to dhigo ma pesa no ok chop e sirikal. Higa ma wantiere ni wan gi target mar on source revenue billion 2. Adwa kwayo jo Homa Bay kamoro amora ma gintie. In kaka japiny kaka jo ohala nyaka ikonywa tieko mibadhi no. Riwruok mag Governors koro wacho ni oket gi tenge chenro mar iko paro 4 mag chike migeno ni ibiro tere od bura mar tego chenro manyien mar thieth. Moko jatend migawo mar thieth Susan Umicha kod jatelo mamoko migawo mar thieth Governors go wacho ni ber ka inywako pachgi okenge mokwongo mar iko paro mar chik go mondo kik tuomruok bedie thuolo mabiro. Kaka Simfros Okinda lero na Umicha osingo ni biro neno ni pachgi onywaki chenro no. En romo manokelo kanyakla Governors, jatend migawo mar thieth Susan Umicha kod jodito mamoko e migawo mar thieth. Twak no bage wi chenro manyien mar thieth mar Universal Health Coverage mabiro neno ka paro 4 mag chike otere od bura motelo ne yango chenro manyien mar UHC dwe mar 10 higani. Governors ywak ni migawo mar thieth oseketo gi thenge e chano paro 4 mag chike gi. Gino magi wacho ni nyalo biro kelo tuomruok e kinde keto e tim chenro mar Universal Health Coverage migeno yangi manyien. And we wanted to know where we sit in terms of the engagement for today. Are we recipients? Are we just part of public sector or what we call stakeholder engagement? Or are we supposed to be co-drafters of these particular bills? Achiel kuom gigo ma Governors ywak ne en paro mar chik matayo omenda mag bero ute thieth. Governors ok mor ni chik ni dwaro mondo chike molos kod piny owacho mamalo obed gi teko maingo miloso gi counties. After perusing through the FIF bill that you are going to present to us today, some of the components or revenue streams that are of a healthy nature have not been incorporated in this bill. That includes mostly the public health functions like meat inspection of facilities in public health. Wach machielo en paro mar chik malose wi kano nond jotuo kod weche mag yedhe e piny owacho mamalo. Governors wacho ni mabiro kelo pek e chiwo thieth e samo winjore e counties. If, for example, I hear that we have a malaria outbreak in Kirinyaga or Bilharzia because we grow rice and we have challenges that have to do with the snails, the red apple snails, etc. I may want to make a very quick decision about an intervention. And for me to be able to get the data, I would not want to be hindered to have to write to the ministry, for the ministry to give me the data on malaria prevalence in Kirinyaga, for me then to be able to take the decision in that regard. So that's just to give you an example, and that applies for maternal health. It will apply for all other disease burdens that we have in the counties. Governors bende ok mor kod paro mar chik madwaro mondo ket nyamrerwa kaka jotich mag piny owacho. Governors wacho ni ok bibedo mayot kaluwore ni counties onge kod omenda manyalo chulo nyamrerwa duto. And once you put them in that system, we will be obligated to have them recruited, and then there are other attendant costs that come, NHIF, now the new NHIF, let me call it that, and NSSF and the taxes, and then there will also be issues of unions and all that. Jatend migawo mar thieth Susan Umicha odok ne migawo mare kowacho ni pach Governors nonywaki e chenro gi duto. Is that these bills have not been developed from nowhere. They have been developed from existing documentations, and the existing documentations have been worked on together with COG. So believe me that your voices are already in these bills, but agree that we should have more time for consultation. Umicha kata kamano singo mar loso komiti makende mabiro bedo kod komiti machielo mawuok e riwruok mar Governors mondo pach Governors bende onywaki paro mag chike go kapok otergi e od bura. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jatend migawo mar arita kwe ma iengire Kithure Kindiki wacho ni oboke mag wuoth mosebedo kodhungore apisi migawo no manyayo house geno tiki kuom thuolo mandala 10 mabiro. Kindiki ne loso kinde manotimo limbe apisi migawo no manyayo kama bende osingo ni migawo mare oikore kedo gi mibadhi mosebedo katimore apisi no. Lidio Keo nigi mathoth. Kuom thuolo machielo
Jatend migao mar arita ma pach Ngire Kithure Kindiki notimo limbe apise mag chiwo oboke mag wuoth kata passport manyayo house. Oganda jo Kenya man kod dwaro mar dhi e pinje maoko koro yudo fuong'ruok bang' jatend migao no singo ne gibiro yudo oboke mag wuoth go mosebedo kod ogore apise go kuom thuolo mar ndalo 10 mabiro. The crowds are still big. It should not be like that. So we hope by the time we clear the backlog in the next 10-11 days, we will have addressed the crowd issue. Kindiki wacho ni oken gima kare keto oganda jo Kenya makolai maboyo karito obokego ka koro singo ni chenro ntiere maneno ni oganda yudo obokego e kind thuolo mandala 7 e kinde mabiro. Haitakuwa tena ya kwamba mwananchi anatafuta cheti cha kusafiria na akipatikani kwa zaidi ya siku 7. Bende wacho ni migao no biro neno ne jogo mawuok e pacho kaka dhi manyo thieth e pinje maoko biro yudo oboke mag e kind thuolo mar seche 24 ka jogo man kod weche matucha poya kata emergency biro yudo oboke go e kind thuolo mar ndalo 3 kende. Wale ambao watakuwa wanatafuta vyeti vya kusafiri kwa dharura watakuwa wanapata kwa siku 3, na kama ni mambo ya matibabu masaa 24. Osingo timo lokruoge moke apise go koriwo medo kwanjo tije moko kuom apise kod pogo ganda e kidienje kaka yoro chenro makamago. We will also make other administrative changes here, including the numbers of our customer care personnel, but also separate facilities for expectant mothers who are lactating, mothers of infants, and persons with disability. More spacious banking halls, separating applicants who are foreign nationals and Kenyan citizens. Bangti konuni mosebedo kadhi mbele ya pise chiwo oboke mag wuothgo. Jatend migao no singo rieyo chenro ya pise mag DCI kama ichiwo oboke mag tim makare kata good conduct. Once we are aligned here, we have also started engaging the DCI to ensure that also that system is brought back to order. Jatend migao no kata kamano yango ni pod gintiere kod midhiero makagi kache migao no to kata kamano osingo timo duto monyalo mario chenro makamago. Lakini bado hatujafurahi kwa sababu bado wananchi wanateseka. Wengine hapa wameniambia wamengojea masaa 2, and that is a very long period of time. No citizen should spend more than 30 minutes for whatever service. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just the Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best. New Stay Soft Addict Concentrate. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It is packed with 4 times more fragrance. 3. 1 bottle gives you 40 washes. New Stay Soft Addict Concentrate. Also available in convenient sachets.
Tuke dhula mag chapa dimba ochomo counties ma Siaya kod Kisii kod Irani ka Chingeso county ma Siaya biro yawo pap gi tuge kind tim nyiri majera mawuok Ugenya kod VSA Girls mawuok game tugo mibiro bag alap ma Siaya KMTC. Yawe biro bago tugo saa 8 kind timba dhula mar Mambira Mubimba kod Sekondar mawuok Ugunja kod St Peters Wagai mixed mawuok game. Jumapil Kisii Queens biro rakore kod Kenyenya Mutebire FC Kasmol Simba rakore kod Ichuni FC alap ma Sameta e county no. Finals mamoko e counties Manyanza kaka Homa Bay, Migori, Kisumu kod Nyamira biro bago kod Irama biro ka biro yawo pap ni tuge kind counties kama timbe 4 mag nyiri kod yawuoyi biro mole kidieny mar regionals. Finals mibiro bago kind tarik 30 nyaka 1 dwe mar 10 higani. Maromo timbe 510 kod 7 kama oting'o 354 mag yawuoyi kod 163 kod 3 ne opiem e gwenge mag Nyanza kochakore kidienje mapiny. Aldrin Kibeto yanka ka jatugo makare kinjo tugo e mich mar S-Jack LG ma dwe mar 8. Kibet mas kum sekondar ma St Anthony ne omi mich kalwere kod ting mare manen godo e timbe manobedo joloch e tuke mag adhula mag Kenya mangima. Kidieny mag skunde mag sekondar kobedo jatugo manigi gonde modhuro kendo jatugo masulu e tuke go. Kibet ne omi mich odiochieng' ma kawuono e nyasi mar yango kendo dhialo jatugo makare mich mar S-Jack LG Awards. Kamborin Kemuntu jata chendo mag tudruok mar LG East Africa ne opoyo Kibet ka ojojo tugo mondo tim sinani. Kibet obedo japuonjre mokwongo momo mich makama e kind jotugo ka osingo tiyo matek e klas kod weche mag tuke kendo bedo ranyisi makare ne jotugo mamoko matindo e pacho ka. It's an immense honor for us to stand here before you today to announce that Aldrin Kibet has been named the LG Sports Personality of the month of August. Kibet's story is inspiring to many young footballers, especially students in Kenya. His dedication, resilience, and unmatched performance in the field has given us a fruitful and prestigious award today. Yes, a young talent has emerged, one which will be going to Spain to continue doing some fantastic work. And the committee decided, and that is the way that we are going. So, hongera once again, and hongera to all the other people who are on that list, because it was a very, very tough decision, but a decision was made, and that decision is here to congratulate again and to say this is a young budding talent. Sasa ni wazazi waendelee kumsupport, and for him, he continued to balance his academics and also to balance what he does on the pitch, and he will continue to be that star of a performance. It's a special gift. It will boost my confidence. It will motivate me to work for more so I could get rewarded more. Finally, I'd like to appreciate all of you who are here. I thank you for the support. My coach, Mr. Mayoyo, my parents. I thank you all for being here. Thank you. Maya mkele giko mami weche manyien moikoni e chenro mar ang'ichwelo wachakwa tudre kanyo koro mosadek e chenro mar oimore nyinga. Ochieng' Emmanuel jaloko marwa en Wilson Ochuka. Vicky Ibambe na View Travel.